wanyalo wacho ni skunde jonyuola kaachiel kod seche moko jogo machiwo arita nitiere godo ne jopuonjre ma nyaka sani koro ndikore mar mondo mi gitim penjo margi mano mar KCSE bibo bed ka itimo e dweni mar abedo. Ere kaka ginyalo jiwo kata ere kaka wanyalo jiwo jopuonjre ma kamago mandikore ne timo penj gi sani? Joyce, penj midhi timni ok time e skul, to bende ok ane kaka japuonj mantie skul mapuonjo, for example Katolo Secondary School nyalo engage e wach mare jiwo kata iko joma dhi nuoyo penj. Odhi bedo jukumu mar ng'ama ondikore no dhi timo penj mondo oyud kaka okonyore mondo oikre ne timo penj. Experience mara tiyo gi joma timo penj oko mar the normal system en ni idwaro bugeni kendi kin, idwaro japuonj mapuonji kidwaro japuonj kin gi pesani, kata inyalo involve jonyuolni, to school level ka to onge kaka jopuonje ma Katolo Secondary School di reach out ne nyithindgi madwa nuoyo penj, nikech penj ni ok nuoye e skul, inuoye oko. Koro jonyuol gi joma ong'eyo joma dhi nuoyo penj ni gi private candidates to kod adult learners madwa timo penj mar KCSE ma dwe mar 7 ma midterm ni, onego yud thuolo makende mar yudo advice kaka ginyalo prepare mondo giikre gibed joma seche ma ochopo dwe mar 7 seche mitimo penj to gise cover syllabus mo onego bed ni gitimo. Wach ni mogik, Williams, kwa tieko kodi. Yes. Mogik, ma en thuolo makende mapok notimore e Kenya ka. Koro an taduoko erokamano ne jatend migao mar chiwo penj e piny Kenya kanyakla gi Ministry mar Education ma omiyo nyithindwa kod owetewa gi nyiminewa thuolo mar timo penj kendo mondo gi improve grades gi, mondo gi yud thuolo mar donjo technical colleges, universities. En thuolo maduong' ahinya. Ang'eyo ni ok obi konyo ji duto ma dhi timo penj ni, to dhi konyo jomoko. Omiyo adwa jiwo oganda jokanyanam ma bende audience marwa e studio ka, ni kapo ni ing'eyo nyathi moro mano drop out, man wiye ber, ma onge gi certificate, encourage gi uru mondo gi register mondo oikre mos mos. NEC bro chiwo guidelines maber mar ikruok mar syllabus, magi chopi kochopo gimoro dwe mar 6 to giikore mar timo penj. Gitim penj, Nyasaye manie polo biro gwedho joge ma yud grade maber kendo nyalo yawo ne gi yo mane giparo no osedinore. Erokamano. Mane wach ma an go kendo. Erokamano ahinya.